Erokamano Nyakwara Mogi, machiegni e weche manyien mag migago kowuok e Ramogi TV, wan gi weche mowuok e chuny boma ka, magin kaachiel gi weche mag somo to gi mamoko. Machiegni to mokwongo thuond weche. But the government has made arrangements to make sure that we provide enough food for all the people of Kenya. Sirikal osingo kenge mag thiro midhiero mikelo kod oro mosechakore e gwenge moko ma pacho ka. Gino timore mainly jonyuol mo nyithindgi ne somo private. They were not among those the 500 those who were given chances in this school. Moko kuom sikunde pod ok oyudo kata japuonjre achiel madonje grade 10 ka penjo maduong' en ni to ng'ikruok ni kanye. Ukungu mo ni cha lose about numbers. Kiko wondre wani representative democracy. Namba ni magoli oko. Jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi ojiwo oganda Luo mondo wuog oko ka opande koko ni ma ema dhi miyo gi duol e pok mar mwandu piny. Nyakwara Mogi arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng. Jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi opako cheno mar piny owacho masiro chiwo opande manono e gwenge ma Kaluo kojiwo oganda mondo mi oti kod thuolono maneno ni gikawo opande. Kolose gi nyakalondo mar Ramogi okinyi ma kawuono, Atandi nokoni oganda bedo gi duol e pok mar mwandu mag piny kaluwore gi kwan gi, kendo mae emomiyo oganda Luo nyaka koro wuog oko mondo mi okaw opande kendo ndikre kaka jogo ombulu motelo ne yiero maduong' mabiro. Nitie joluo about 1.6 million mapango ga igi kura. Waran mondo jogo te wuog oko mondo kaw gigo nikech en gimi kawo no. Kisekawo kipande tiduogo tikawo kura. Mondo wabed gi numbers. Nikech numbers no kata wadwa ni wawuondre. Yes. Ngeni okungu mo ni cha lose about numbers. Kiko wondre wani representative democracy. Namba ni magoli oko. Gimoja is a fact. To nyingi jigoe lakini on that one is right. Nyaka wabedi gi numbers ekonya bedo gi weight. Wadi wabedo gi numbers wa sama angwa sevi yiero. To president Girango ni to kura dimo yudo go Nyanza. Kosta wacha ko kura kore ko di MPs mo yier. Kore ko di no die moke wan kudu alliance to ukelo MPs adi. Ukelo governors adi. Ukelo MCs adi. So senators ukelo adi. Gigitanya ka be collected. Eka gigema ma form weight. But the first weight and kura di mu wike kunyaka na channel kura mu bedo go president. To kakuro jo Mount Kenya gi kikodogni. Kuna kwa obe wanya kwa replace jo Mount Kenya in numbers. Okay. Wakwa jo luko na mara mantie na maunge ni kura kata ID go koko. Okay. Hivyo kelni ID muri bed go mandika kura. I'm not very surprised ni ntijo dongo ba 70 years moko ka ID. Jagoro maduong' mar Kuppet Akelo Misori ojiwo sirikal mondo ne ni jopuonjre duto te mag grade 10 odonje skunde mag senior. Kanoloso gi Ramogi TV okinyi ma kawuono e cheno mar upiny, Misori nonyiero wach moro ni jonyuol mane ok omiyo pek yiero mane nyithindo gitimo motelo ne grade mar 10. Bende jagorono kata kamano ne opoyo kenge manoketi gi migawo mar somo e keto jopuonjre e sikunde mopogore opogore kaluwore gi yiero magi. Moloyo to mar jonyuol mamanyo skul. Gino timore mainly jonyuol mo nyithindgi ne somo private. And moso jonyuol ma nyithindgi no somo cities machalo kaka Kisumu, mosomo kaka Nairobi, mosomo kata Eldoret. Gine ma nyithindgi ok oyudo pathways mana gidwaro. To nyithindo manocho somo e gwenge wa kocha. Nyithindo go mor mugik. Nikech mokwongo most of them no somo public schools. Magin omigi chances pathways ma bed ka nigi understand pathways or no understanding. To ka school odhi kaka Kisumu Girls. To Kisumu Girls timo chigini pathways kote. Onge ywa kanyo. To jonyuol manie city ka mong'eyo gima pathway en, to ka nyathino ter mana school manyalo timo social studies and maybe STEM, to ywak nikech ka nyathino ok nyalo timo sport.
Maneno gai mar doho David Maraga koro kwedo mokalo lai ma somo masani kowacho ni en kod fuok modhuro. Jatelono nolero ni piny owacho mar Kenya Kwanza motelie kod jatend piny William Ruto onego nywand manyien pach jopiny kaka inyalo ber lai mowacho ni sani chando jonyuol gi jopuonjre mokalo. Maraga bende ma en ogai mar duond bura mar United Green Movement kendo dhi laro kom jatend piny e yiero mabiro oramo ni piny owacho mare biro bero weche mag tiegruok koseyo mokalo tend Ruto mowacho ni mibadhi onure mokalo. This education financing framework is a failure of both policy and morality. It reflects a regime in such a moral decay that it consumes its own children's future from primary school through to university. Education is not a favor from state. It is a constitutional right. Absolutely. And a national duty. Sure. Under an Okatiba government, public funds will follow learners' needs, not the greed of officials. Education financing will be transparent, predictable, and accountable. A nation that neglects education mortgages its future, and it just can't move. We must guarantee equal education to every Kenyan child. Weche mamoko en ni jalup jatend piny Kithure Kindiki oyango ni piny owacho osechwalo kwan omenda maromo siling bilion 6 mar konyo kedo gi oro mosekwako moko kuom gwenge ma pacho ka. Ojiwo oganda mondo kik bed gi luoro moro amora mar ni gitimo kare mar neno ni chiemo moromo oyudore ne oganda duto kaachiel kod jamni. Efi Nyakidi nigi ler mathoth. Buore Nairobi, jalup jatend piny Kithure Kindiki obago romo mar twak e weche dongruok. Romo ma okelo kanyakla jotend migepe Musalia Mudavadi, moko kuom jotend migepe ma pacho ka, jogoro mongirore migepe kod jokanyo e sectors mopogore opogore pacho ka. Achiel kuom weche ma jalup jatend piny Kindiki omiyo peke romono ne en oro ma osekwako gwenge moko pacho ka, kowacho ni nitie dwaro mar bedo kod chiemo moromo ne oganda duto kaachiel kod jamni. We have a situation where the need for human and livestock feed is going to be required urgently, and we are planning initially up to July, and then we can assess the situation as we go ahead. The prolonged dry conditions are accelerating pasture depletion and limiting natural regeneration. Crop production has been negatively affected due to moisture stress, with poor harvest reported in both marginal agriculture and mixed farming areas. Kata kamano, ojiwo oganda jo Kenya kik bed kod luoro mar ni piny owacho timo kare mar neno ni chiemo makamano oyudore. I want to assure every Kenyan that there is no need to panic. This climate-induced situation is something that will affect the country in the short term, but the government has made arrangements to make sure that we provide enough food for all the people of Kenya, and also to save their livestock from dying because of the drought, and therefore there should be no panic in the country. Nyakasani, piny owacho kokadhe tend migao mar omenda osechwalo kwan omenda maromo bilion 6 ne tend migao marango chenro moyiedhi. Omenda mane ochwal tieng' ariyo moting'o giko dwe mar 12 higa mokalo kod juma mokalo. During the holiday season, I spent a bit of time with the National Treasury and the ministry responsible for special programs. There is intervention that has already been done. Towards the end of December, the National Treasury released 2.5 billion Kenya shillings to the special
Programs Department last week, another 3.5 billion shillings was released to the Special Programs Department, bringing the contribution of the Kenyan government in the last 1 month or so on this issue to 6 billion Kenya shillings. Kaluwore gi jakom riwruok Governors Ahmed Abdullahi, chal makamano kelo medruok e nengo gik mopogore opogore. Bende okelo midhiero ahinya ne mine madhodho kod nyithindo matindo moloyo to ma ibuo higni 5. Staple food prices continue to rise, eroding household purchasing power. Of key concern is the increased reliance on food assistance and market purchases, increased risk of acute malnutrition in many counties, especially among children under 5, and the pregnant and lactating women, and reduced dietary diversity and meal frequency at household level. Kindiki osingone piny owacho temo matek maneno ni onge jal mora mora mowito ngimane kaluwore gi kech kata uru. Efinye Kidi, Ramogi TV. Jopuonjre mayawuoyi manoyudo barupe mane luongogi e skund nyiri ma Cardinal Otunga e gwenge ma Kisii gikone to chunygi oyueyo bang' kane oduogo rwagi e sikund yawuoyi ma Kisii. Jopuonjrego manobedo kod achiedh nade onyiso mor margi bang' rwakogi e skund yawuoyino, kendo koro singo matiyo matek kendo neno ni gichopo lek margi. Jonyuol jopuonjrego bende onyiso mor margi ka gikoni ne gibedo kod chuny madagni e kinde mokalo ka gijiwo sirikal mondo neno rango ng'ikruoge manyalo kelo somo kata achiedh nade ne somo. We had 2 cases who were placed at Cardinal Otunga Girls in Bungoma County, but we worked closely with the ministry headquarters, and already they were placed here, and they have already one of the 2 has reported, and that is a plus because the pressure the parent had concerning the issue had already been sorted. A new system of placement. So far, it is flowing so well. Only a few cases where we did a request yesterday for some students who had reported with our letter, yes, but they were not among those, the 500, those who were given chances in this school. So we did a request through the system. Unfortunately, today morning when we were checking, some of them had been declined, and we don't know the way forward. So we are requesting that those who are in charge of the system, they do a favor so that we give parents a fair environment to take their sons to the schools that they require. E kinde ni ma jopuonjre mag grade 10 donje sikul, moko kuom sikunde moketi e kidieny mar 4 e kaunti ma Machakos koro ywak e wi moko kuom giyudo yudo jopuonjre mariwore kodgi. Nyaka kawuono sikunde moko oseyudo mana jopuonjre 3 kende. Sikunde secondary kaka Kieni kod Kasinga oseyudo matin ne jopuonjre 5, ka sikul machielo mar Kimwe to pok oyudo kata mana japuonjre 1, ka moko kuom jonyuol koni gionge kod omenda matero jopuonjre e sikunde. Judith Omondi nigi ler mathoth. Okinyi mar odiochieng' mar 3 mar donjo mar jopuonjre mag grade mar 9 e senior sekondar, walimo moko kuom skunde mag cluster 4 e kaunti ma Machakos, kendo Kasinga waromo kod japuonjre mobedo mar 4 mariwore kod skundni yare wuok tich mane jopuonjre ochako donje e skunde. Nilikuwa nasomea Iluvia Comprehensive School. Nilikuwa nimeitwa at Ngelani High School Boys Boarding, na kwa sababu mzazi hakuwa na uwezo wa kunipeleka in that school, tukaona tukapendelea tukuja hapa Cheni, and tumemaliza kuadmitiwa. Skundni japuonj maduong' yango ni ne omi jopuonjre 90 kata bed ni gin kod thuolo mar jopuonjre 150 e klas mar grade mar 10. Kanyaka sani jopuonjre 4 kende ema giseneno. We had a projection of 150 students, 3 streams.
the government has placed only 96 students. So we have a deficit of 64. That the students who have been placed to come to Kasinga Secondary have not turned up, and this is the second day. As per today, honestly, I've admitted only 4 students. Day 2, 4 students. And the 4 students whom I have admitted are not ready to settle in class. They are lacking 1 or 2, 3 things, and others were coming to look at how the school is and where it is, so that they can go back and come prepared to settle. Japuonjno bende koni, jopuonjre mane omi thuolo mar somo e skundno, gini jopuonjre maya mabor, kendo ok nyalo dhi e skundno kaluwore ni en day school kata skul ma jopuonjre dokie pacho. Students who have been placed to join schools which are C4, like Kasinga Senior School, come from very far from where the school is situated. Kasinga Secondary School is a full-day school. My students who have been placed on the portal come all the way from Kajiado, all the way from Kadhiani, Kangundo, Mwala. Skunde mamoko mawalimo kaka Kieni, mabende en cluster 4 sayudo mana jopuonjre 3, kaki makimwe to kata ndach jopuonjre achiel mapoko neno. Jodak maluorani man kod jopuonjre koni gionge kod omenda mar chulo mar somo. Watoto kuingia shule ni juu wazazi hawana pesa. Income iko chini kiasi. Wazazi wanaendelea na kutafuta pesa juu wapeleke watoto shule. Huko tumetoka na fare, kukuja hapa tumekuja na fare. Itabidi turudi na ingine. Na wakati mtoto anakaa nyumbani anaendelea na kupoteza wakati. Thoth skunde gi nyicha osetimo ikruok mar senior secondary, kendo moko kuom gini kod masinde kaka kompyuta, ka koro gidwaro mondo mi migawo mar somo resgi. Judith Omondi, Ramogi TV. Moko kuom jokanyo mar riwruok mar jopuonj mar Kuppet e kaunti ma Homa Bay koro dwaro ni yiero mabiro mar riwruogno mondo bi otagi duol matayo yiero IEBC e pacho ka. Bende gikwedo tulo manoneno e yiero mokalo manobagi Jumapil e mbalariany ma Tom Mboya ma gikone to noketho nyako tase mag ombulu. Jokanyo mag Kuppet e kaunti ma Homa Bay koro wuok oko ka kwedo tulo manomuoche kinde yiero manobagi e mbalariany ma Tom Mboya giko dira mokalo. Yiero ma kata kamano ne oduogo tore bang' ka gige luto ombulu ne okethe ma ochweyo wang'. Ndalo achiel bang' ka kweth machielo motelo kod jagoro Stephen Yogo mabende nosiro kome ne yiero makamano seyo jowetegi kuom rocho yierono. Kweth machielo no ka otelo kod Peter Otieno mane laro lemo mar bedo jakom okoni yiero makamano ne okethi kod joma ni ofis gi sani kane gitudore kod jorita kwe mane chiwo rita kinde yierono. Osepang ofis ne ok dhi timore man chalo ka gima ne gitugo gi wiwa mondo wabika waketh sawa waketh resources to en gima lit ni toka wasechulo pesa wa mar nomination to the tune of 100,000 to contest for the position of chairman. Ng'ato nyalo loso yiero kaela mane waneno cha ma iloso yiero man gi stream achiel ni ema dwa serve jopuonj 5,000. Election ni nokethi gi jo office gidhi security apparatus and ng'ato ok nyalo wacho ni wan emane watiyo gi polise mondo waketh election. Peter wacho ni apisas mawuok e migawo mar Labour mane tayo yierono bende ne oninde tich kendo gionge kod thochgi mar tayo yierono ka ikono yiero manyien ka oluongi to gidwa ni duol ma ochung'ne yiero e pacho kandi IEBC ema mondo ochung'ne yierono. Ni Labour office onge gi capacity kaluwore gi gik manotimore 2021 okelnwa IEBC mondo oran election ma Homa Bay. Gisani wan gi jomwa piem godo ema chak pango logistics. Gine ma gidhi gimanyo security, gine ma ging'iyo kaka ballot papers biro, gine ma gimanyo kaka ichulo jogo, gine ma gimanyo kaka ichulo jaleba. Onge meeting mora mora mwasebedo go mondo wawinjre. Gisani mondo election odhi mbele maber. Wakwayo ni the current office obed disbanded. Mondo koro wan te wabed political players, mondo election ni obed conducted on a level playing ground. Kato Modhiambo man laro bedo jagoro mar Kuppet e kaunti ma Homa Bay kinde yiero makamano jokone kuku mar Kuppet mondo kik donje e yiero mag jopuonj ka okone yiero machielo mibiro bagi nyaka tim ne log tich mar kaunti ma Homa Bay ma ok machielo. Wadwa ni mondo the national office odhi obed piny gi the national electoral board. Wadwa ni mondo gibed piny gipangnwa election maber kendo kwayowa en ni election ni nyaka tim Homa Bay county ka.
Ok inyal keto ni Homa Bay headquarters kae ni election itero kamoro mopogre gi Homa Bay headquarters nikech ma is the central place ma jopuonj te nyalo bire. Wasetiyo gi resources wa kwa kelo jopuonj e county ka. Kendo we are not going to allow ni ng'ato tero gini kuma ene modwaro. Kata kamano gikwayo jopuonj ma Kupete kaunti ma Homa Bay mondo kik chunygi tho kendo gikre mar wuok oko kar rombgi ka oluong yiero machielo. Akwayo ni mondo ka Nyasaye oyie odonje chunyu kik lose hope nikech dwaro mane un go mokwongo mar make sure ni jopuonj uyiero jogeu muhero mududhwa ku fees mondo tinu ok dhi rumo. Wakwayo ni chieng' ma election ni ibro wachi uwuok kendo kaka nuwuok cha. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok mar laktache bade ma Nairobi koro dwaro mondo keth migawo mar thieth e kaunti ma Nairobi ka giywak ni migawono ok osewinjo ywak margi. Kotelnegi kod jagoro margi Laktar Malindi Chao, laktachego mosebede ng'anyo sani kuom thuolo mandalo 28 wacho ni e kaunti oselokonegi ng'eye ka gidwaro romo gi Gavana Sakaja, gino ma ok osenyuolo lemo. Moko kuom dwaro mar laktachego oting'o meto mar rang'iny mar tich, chudo mar osara e wang' sa, bedo gokumba mar thieth e kind mamoko. Governor, any salary, mshahara, we have asked you over and over again. Imagine two things which are basic needs for us: insurance, comprehensive insurance cover, and salaries. As we speak now, even the clinical officers are on strike. The other cadres are actually joining tomorrow, telling you that how health is not working in Nairobi. Yani wamengangana lazima iwork, but imekata kabisa. It's not working at all. So all we are saying that wananchi wa Nairobi, mjue hakuna madaktari hospitali. Na ukienda hospitali mwenye anakutibu ni wale wenye mnaitanga madaktari, lakini si madaktari. So please, we kindly request you to seek medical care somewhere else in these other facilities and around the county. Because for sure, it's going to get worse. Erokamano nyakwara Ramogi kuom medo kete Ramogi TV en thuolo mar kawo yweyo mokwongo. Kapok adhi e yweyo an gi ote mar Pascal Olaju gi Pauline Pascal giwacho ni gineno kod Adwera Okelo, Daniel Mboji kod Bernard Asewe duto mag Nyasore School. Kaito jakom bodaboda Sako Makabondo Migosi Gideon Ochuka owacho ni newsletter nyaka bondo ka wan kaka jo bodaboda sekta wapuoyo Mheshimiwa Wakwame kuom kelonwa support mag helmets gi reflectors to gi mamoko. Kaito machielo bende Oraro Wuod Nyasiaya Jamabinju owacho ni chenro ni kare onenwa gi jaode Violet Nyarkabuoch Obera. Machielo to wacho ni please help me join senior school. Mago wabro choko to wabro ng'iyo gi kanyakla. Nyakwara Ramogi wadhi e yweyo kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia baba. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, ena onda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV.
Igani nyaka ringe gi gari mamara, igani nyaka ugi ndege anbe, igani nyaka ugi ndege anbe, igani nyaka gero ot minen, igani nyaka gero ot minen. Mondo yud skiza tune mara mar thuma mar higani, idial star 860 star 416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Lo, kuise. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia, gokoko. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi, leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. E weche mamoko en ni oganda jo-Uganda koro kwano mana seche motelo ne yiero maduong' mabiro timore odiechieng' ma kiny tich ang'wen ma biro kata doko ne pinyno oseyudo seyo e wi sand josiasa makwedo sirikal kaachiel kod ng'ado tudruok mag mbui duto motelo ne yiero ma kiny. Watudre gi jafwambo marwa mar siasa Chris Owino mondo omi omiwa ler mathoth e weche motudore gi yiero ma kamago, ma bende obiro loso kodwa achiel kachiel. Chris Owino, inyalo nyisowa ni to chenro mar yiero ma Uganda osechopo kanye, tang'o giri ma jopiny owinjore ong'e madhi nyime nyaka sani, to gi jochung' mage madhi laro komno? Erokamano Milton, mana ka isenyiso nyikwara mogi odiochieng' makiny chieng' tich ang'wen en odiochieng' ma piny Uganda dhi ng'eyo ni to en ng'ano madhi bedo jatend piny margi manyien e kinde ma gidhi bago yiero odiochieng' makiny, yiero ma bende oting'o yiero ma jatend piny kaachiel kod yiero jo od bura 529. E ng'wech maduong' ma jatend piny en piem ma oseywayo jochung' abiriyo maduto gombo kao kom ma osebedo kao mak kod Yoweri Kaguta Museveni mar National Resistance Movement NRM chakre higa mar 1986. Museveni osebedo kani e komni kendo mae dhi bedo yiero mare mar abiriyo ka olaro kom piny Uganda. Kaluwore kod nonro kata kwan ma ogol kod duol mochung' ne weche mag yiero e piny Uganda, mano Uganda Electoral Commission, en ni kwan jogo ombulu madhi e yiero makamae gin jogo ombulu 21,600,000. Mago kwan jogo ombulu madhi chopo e yiero e piny Uganda odiochieng' makiny, kama gidhi yiero jo od bura 529 kaachiel kod jatend piny. Ng'wech ma wenge duto ochimo en ng'wech mar laro tend piny. Mana kaselero, en ng'wech ma oseywayo jochung' abiriyo, ka jochung' abiriyo go ting'o wan kod jatend piny Uganda masani Yoweri Kaguta Museveni madhi laro koma kamano e thuolo mar abiriyo kod otiko maduond bura mar National Resistance Movement NRM kaachiel kod jachung' mar National Unity Platform NUP mano Robert Kagulanyi ma bende ong'ere ka Bobi Wine. Kopogore kod Bobi Wine bende wan kod jochung' mamoko, wan kod jochung' Mabizi, wan kod jochung' wan kod kopogore kod Mabizi wan kod Nagisie ma bende dhi laro kod kom od bura kata duond bura mar The Conservative. Mago gin jochung' ma bende dhi piem kod Kaguta Museveni kaachiel kod Robert Kagulanyi mong'ere ka Bobi Wine. King'iyo campaigns mag yiero e piny Uganda,
Yoweri Kaguta Museveni osebedo ka jiwo jogombulu milion 26.6 mondo miye thuolo machielo matelo ne piny Uganda, nikech owacho ni komiye thuolo machielo kata thuolo mar 7 madhi miye thuolo makare madhi nyime kod chenro mag dongruok ma osebedo ka otimo ne piny Uganda, ka achiel kod neno ni piny Uganda odhi bedo nyime kod weche mag kwe ka achiel kod dongruok mongirore, ma wacho ni kopo no okel ng'at machielo to chenro mag dongruok ma osebedo ka okete maino magi kata chenro mag dongruok ma osebedo ka osechako seche moko nyalo dhi chung ka achiel kod kwe ma wacho ni en mana okelo kwe piny Uganda, kendo en ma probably dhi nyime mar geng kendo rito kwe makamano. Omiyo kwayo jo Uganda mondo omiye thuolo mar 7 mar chung kendo ka otelo e yiero makamano. Kopogore kod Museveni, e lwedo makor ka chich wan kod jachung mar National Unity Platform NUP Robert Kagulanyi kata Bobby Wine. En owacho ni mae kinde mar kelo lokruok e piny Uganda. Owacho ni piny Uganda osebedo ka itelo ne kod telo mar agoko, telo mar modhi ataro kod chik achiel kod telo ma rocho ratiro mag jopiny. Owacho ni en kinde mar jo-Uganda mondo obed kod thuolo mar kelo lokruok, ka osingo kelo lokruok e weche mag kelo katiba manyien, kelo lokruok weche mag chiwo dongruok, maonge ni dongruok imiyo mana gwenge ma asiro serikal, to dongruok imiyo gwenge duto e piny Uganda. Mano e tur mar wach ma Bobby Wine osebedo ka onyiso johera mag NUP ni yierauru mondo akel dongruok. Wasegombo dongruok kuom higni malach, mae kinde ma kik wawe thuolo makamae. Kata kamano korka kore Museveni wacho ni lokruok makamago ok bi timore kopo ni dongruok kod achiel kod kwe onge Uganda. Omiyo nyisogi ni ka udwaro kwe, udwaro bedo achiel mosebedo go chak na ka utelo higa mar 1986, to nueyauru kendo telo mar 2. Mano dhi nyime piny Uganda. Magi timore kinde ma riwruoge ma kedo ratich oganda bende osechiwo ng'ur margi kalure kod mano magi wacho ni piny owacho tiyo kod migepe mag arita e sando josiasa makwedo serikal, jogo makwedo tend Museveni. Giwacho ni gisebedo ka indheyogi, moko kuomgi bende bang' ndheyo tilalgo, to bende gik romo magi mag siasa bende ioro pisas mag arita mondo oketh romo makamago e piny Uganda. Ka achiel kod mano magiwacho ni onge singo ni yiero ma odiochieng' makiny dhi timore e yo maratiro kalure kod okang' mane okaw kod bad kata duol mochung' ne tudruok e piny Uganda. Mano the Communication Commission of Uganda, CCCU, mane odiochieng' manyoro ne ong'ado oko chenro mar tudruok kod weche mag mbui ka achiel kod oro ute machuok. Negi wacho ni negi kao thuolo mar ng'ado tudruok e yor mbui e piny Uganda nyaka tok yiero, kaka achiel kuom yore mag neno ni onge weche mag siayo tulo, weche mag siayo lweny e kinde yiero, ka achiel kod nyayo weche mag miriambo e kinde ma piny Uganda bro dhi e yiero. Mane momiyo negi ng'ado oko weche mag tudruok e weche mag mbui, ataro kod weche mag riwruoge makedo kod ratiro mag jopiny. Nene gitimo makamae kakayo mar neno ni onge adiera e weche mag yiero. Koro magemo osebedo ka waluwo nyaka sani, odong' mna seche machuok to kochopo odiochieng' makiny to jo Uganda dhi yiero jatend piny ka achiel kod jo od bura 529. Kendo waketo wang'wa mana to bende weche mag arita kwe dhi bedo yo manadi, to weche mag yiero idhi bag e yo maratiro, kose idhi bedo e yo ma oyiengore nyakonchiel kaka riwruoge makedo ratich oganda kod kweth mobalo kod piny owacho osebedo ka wacho e piny Uganda. Milton. Erokamano nya Chris Owino, achiel ka achiel kowuok e od fwambo mar Ramogi TV e boma ma Nairobi. Erokamano mano ne Chris Owino kano leronwa ikruok motelo ne yiero mar piny Uganda ma kiny timre kiny, kama jatend piny makono Yoweri Museveni ikore malaro komno kuom tielo mar 7. Kawadhi nyime en ni jatend migawo ma jotije piny owacho Geoffrey Ruku koro golo chik ne bede migepe mag piny owacho marango chenro mamulo oganda mondo lu mapiyo kendo tim nonro ewi masiche mag mach masani medore mokalo e boma ma Nairobi. Ruku ne wuoye kinde mane otelo ne kweth ma jotije mag piny owacho
ma ipogo chiemo kod gige mamoko mag konyruok e kar dak ma Kitui e kach od bura ma Kamukunji, kama owache ni piny owacho mamalo biro luongo romo gi jotelo e sektas mopogore opogore ma tieko masiche ma kamago. Oseyo masiche mag mach go eko mowacho ni moko kuomgi ikelo kod dengruok e tich. Tuweze kuwa na mpango ya kukaa chini kuongea maneno ya moto katika jiji yetu ya Nairobi, kwa sababu mambo ya moto imekuwa mingi. Sasa lazima tukue na vikao na nyinyi ambao mnaishi katika maeneo hii, na vile vile pamoja na gao, pamoja na viongozi wenu, mheshimiwa MCAs na wale wengine village managers, tukae chini ili tukue na mpango ya kujua ya kwamba hii moto lazima tujue vile tutaipunguza. Na vile vile kama State Department of Special Program tuweze kuona ni njia gani ambao we can complement the effort which the county government is doing in terms of firefighting in areas where we may not have enough fire stations. Perhaps in future, as a State Department, we can provide mini firefighting equipment which can be managed by the communities to help in mitigating the impact of these fires which are causing to the very vulnerable in our city. Jopuonjre ma kwan gi ohewo 200 mawuok e kaunti ma Migori kod mano ma Homa Bay madhi donjo e grade 10 e skunde mopogore oyudo fuong'ruok bang' yudo sir mar school fees kod mwandu mamoko mag somo kowuok kuom riwruok mong'ere ni Voice of Peace. Jopuonjrego eko mathoth giwuok e familia ma yutogi ni piny ne odier kod ruodhi kod jolupgi kaluwore gi dwaro mar sirogi e skunde magidhiye. Jadolo Johannes Akula manotelo ne chenro mar kowo jopuonjrego e skunde magidhiye okoni ne gichako sir makamano kaluwore gi kwan mani malo mag jopuonjre marem chopo e lek margi nikech nok mar omenda mag somo. Gima watimo maduong' en ni nyithinde mwakawo to wan gi well wishers makonyowa mondo giyud ka ginyalo konyo e skul. Mana kaka osewani gi joma moko, gima wakawo ka en ni cham madundo ema nyathi nyalo dhi go e skul mondo oyud konyruok. Modong' waweno sirikal mabende okawo bathe mondo okonywa mondo mi nyithindo som. En ywak wagwecho ka ne sirikal mondo oringwa lwedo emiyo asewuoyo chien kacha ni our county government bende oriwa lwedo wakony nyithindo. Asetero nyithindo madhi 9,000 kada sani kwa dhi nyime. Kada sani nitie nyithindo madhi tieko skul, nitie mene form 3, nitie form 2, nitie moro nyoka wuono. Moko watere government TVETs, moko watere secondary schools, kendo the parent only supports the feeding program mar nyathi. Kendo gisomo maber skunde mag 7th day magitiek maber. Omiyo kiki kwam gi nyathi dala, Nyasaye oyie mondo ma obed yor yalo. Atimo ne Nyasaye erokamano ahinya kuom mono maduong' motimo na motamo kata mabunge ma wasebedo kwa yiero kuondego. Nyaka samolo sikodine kaka an anong'o scholarship nyathina dhi somo gi matin mana aore mnago do makende go ganda. Taduoko ni Nyasaye erokamano nikech nan gi nyithindo chiegni 3 ma be nyithind kiemo kariyo to kod nyathina biro achiel. Koro asetemo madi kama na achope ka ne pastor coordinator Kula kod pastor Samuel Okoth to samoro nyathina dipo ne proleo dot ka. Akwayo jowa mabende wigi nyalo chalo gi jadunga Kula. Nyasaye moro medgi kinda to gi chuny machalo gi mantie koni. Agoro kamano ne VOP nikech kelo migawo maber mamiyo nyithindo machando, nyithind kie dhi skul. VOP oyie mondo mi kama wane gi rem ma ok wanyal nyalo mondo water nyathi odhi osom, okonyo wae kendo nyithindo watere e skul chakre migawo mar secondary nyaka college. Kaka yore mag bero sikunde kendo tiego jopuonjre mopogore opogore yore mag lony manyasani e bwo lai manyien mar somo ma CBE, jonyuol kod jopuonjre mag sikund Masita e kach ng'od bura ma Bondo
koro nyalo buonjo bang' kambi mar Safaricom kokalo kuom M-Pesa Foundation chako geronegi kilese manyasani. Gedo makamano biro muonyo omenda maromo siling milion 50.7 kendo geno biro rumo e bwo thuolo mar dweche 6. Kanoloso e sach nyasi mar keto mise ayanga e gedono, jakom mar M-Pesa Foundation Joseph Ogutu nowacho ni maeri en achiel kuom yore mag bero lwasi mar somo e skunde ma pachoka maneno ni jopuonjre kod jopuonj osomo e lwasi makare. Paro ni mondo jok mabiro tiyo maber gin jogo man gi skills mag computer. Omiyo skundni biro bedo gi classrooms manyien chakre early childhood nyaka junior school, to gibiro bedo gi computer lab to kod integrated science lab. Skul ni ibiro gere kuom dweche 6 kata 7 kende. Kochopo dwe mar 8 higani watimo handover mar Masita School. Ma en ranyisi ni dongruok nitie, to dongruok no timre ni wach sirikal boyie ni wanyalo tiyo gi private sector mondo wabed kanyakla mondo wane kaka wagero pinywani, and that to me is an exciting moment for me. Nyithindo boyudo office mar jopuonje be idhi ger ka, office mar jobod kama gitime meeting be idhi ger ka. Omiyo ma en project mabo konyo nyithindo kabisa, kendo in future nyithindo mabo wuok e Masita kae gin nyithindo mong'e wach computer, nyithindo ma kata ka giwuok oko to gin nyithindo mabo gero Kenya ka. Kar thieth maduong' ma Kenyatta ochako keto ong'ala manyime kit thieth mar yuso fuoni mag del kod tego del e yore mag sudo kod timo tije mapile. Laktache maka thiethno sani chano chenro mag miel kod jotuo, puonjogi tije mapile pile kaka luok, chiemo, mulo gik moko, wuoth kod mamoko e yo makende mar kelo yot e ngimagi kod neno ni gichango mapiyo. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nigi ler mathoth. Inyalo penjori ni to ere kaka jotuo machal margi neno mang'aw kama oyienegi chung' e otanda margi kendo yienegi dunyo miel nyowuoyo. Moro ka oting'o fuko mare mar lach, moro sudore gi chumbe makonye wuoth, moro koba wang'e kalore kod adhonde maricho mag mach, ka moko to temo sudo tiendegi mapod ni kod rem. Gi japuonj margi mabende en laktar, gijiwore e luwo kaka inyisogi kendo lenda wang'gi nyiso mor ma ok giketo pachgi e rem mabiro kod jolruok ma kama e kinde mapok gichango e yo makare. Moko kuomgi maricho, moko noyudo masira mag apaya, moko bende notimnegi bero kaluwore kod dwaro mar thieth. Mak mana ni ka giduto gijolore gi mor, gisudo kendo lenda wang'gi yudo ler kod yie mar ngima makare. Ka duto en kit thieth moyiedhi ma dho ngere dendo ni occupational therapy, makonyo jotuo puonjore nyadichiel kendo kaka ginyalo dago ngima mapile, yudo mor kendo jiwo fuonni mag dendgi. Achiel kuomgi lero kaka nowang' e kinde manotiyo tij ot. Kaweka mafuta na kibiriti, tena nikarudi jikoni kuosha vyombo. Sasa kuosha vyombo nikarudi tena kuangalia kama limeshika jiko. Kuangalia jiko haikushika, nikaona nichukue tena mafuta niongeze. Sasa kumbe ile mafuta ukishaweka mara moja kule chini kama kuna jivu ni kama iko kidogo moto. Sikujua na sijui mahitaji yake, hakunielezea. Nikaweka tena mimi ile mafuta. Kuweka tu hivi moto ukaruka juu. Kuruka juu direct ikaingia kwa chupa. Sasa vile niko yani natetemeka, niko na wasiwasi kwa nini imekuwa hivi, nikafanya hivi mikono. Vile mafuta imerukia ndio ikaanza moto, ikashika nguo zangu. Nafungua mlango wa balkoni, mlango unakataa kufunguka. Sasa kama nimeamua tu kujiachilia, nilikuwa nimeamua tu nichomeke. Kaluwore kod laktar, kit thiedhni konyo jiwo fuonni, keto ring del mokuot dok mabed makare, jiwo leche kendo jiwo choke mag neno ni jatuo nyalo luokore kende, chiemo kendo tiyo tije mapile ma ok obedo kod ng'ol
kalore kod midhiero manoyudo. We analyze your activities and then we assess the environment, the hospital environment, and see which other practical activities can we involve you in so that you do not lose the skill that you had gained. So we'll go to the bedside per patient. We engage. Akiwa na shida ya mkono, we engage, we do the basic exercises. Shida ya mguu, tunafanya sitting dynamics, tunakaa, unajifanyia vitu, tufanye mazoezi peke yako. Laktar lero ni kit thieth ni onywando miel, tugo kod gik tugo, puonjruok mulo gik moko kod riyo fuonni mojony. After they've rested, we have now activity naitwa leisure. So occupational, the dancing therapy comes in when it comes to the leisure activities as occupational therapists. Because for us, we are looking at the self-care, these are ADLs. We are looking at your work, like your occupation. If you're a child, you're supposed to be in school. If you are like her, she's supposed to be a house manager. And then we look at the leisure. Kama tulikuwa tumenyorosha, na alikuwa amesikia uchungu sana. Sasa katika hii activity ya dancing ya occupational therapy, tiba kwa njia vitendo, they are now able to do it alone. Okang' makama kata kamano itimo bang' rango jatuo machiegni kendo yango ni en kod nyalo mar jolore owuon kendo kochopo kar miel to nitiere jokony mabedo machiegni kendo konyo jotuo e kinde magin kod dwaro. We do something called screening, we do assessment. Na tunasema huyu alitoka surgery niseme jana usiku akafanywa tendon repair hapa kwa mkono. Huyu hatuwezi kuminvolve mpaka apone recover vizuri. Tukiona ya kwamba ashapona, after we've assessed and we've identified that this patient now is qualified to join the group dynamic, then anakuja. We are very, very close. We guard against falls, wakidance wasianguke chini, so tuko na hao. Tukikuwa na wanafunzi hapa who are here for their clinical placement, we have students who are there just to guard them from falling, from having injuries and all that. Jotuo moseyudo kit thiedhni lero ber magiseyudo kaka yot mar del, ring del mojiwore, nindo makare kod chango e kinde mowinjore. Nijikaza sana, nikabidi nikawa na cheza na yeye, ananifanyisha mazoezi, nikilala kidogo nahisi vizuri, madaktari pia wananihudumia. Manake hata nilikuwa mimi sina mtu wa kwetu, sina mwenye ananihudumia, hakuna mwenye ananitembelea. Lakini kwa kitanda nilikuwa nang'ang'ana hivyo najivuta. Saa zingine naona mpaka damu imeshuka chini ya kitanda, lakini nasema tu hapa ni kujikaza juu sina otherwise. Nikisema niko muoga sitafanya hizo zoezi, basi wanasema huwa nyama inashikana. Unafanya kama nyama bado ni mbichi. Jatuo mabende notimne bero e bade kendo gie sani en achiel kuom jogo maduso miel kendo yudo kit thieth mar occupational therapy. Umedo kwayo sirikal mondo med lakteche makelo thieth makama ahinya e kunde thieth mag counties. Hii nyama imeumiza watu wetu sana na wapate huduma huko Marsabit. Kama inawezekana dawa ipatikane Marsabit General Hospital na mashinani huko. Kata obedo ni pod gin kod rem ka pod giyudo thieth, ginyiso mor margi kod kit thieth ma lakteche ma Kenyatta osemiyogi e kinde duto. Ni wazuri sana, Mungu awabariki. Kwa sababu ukiangalia walikuwa wananihudumia vizuri. Ninahisi ni kama niko nyumbani. Sasa hiyo ndio ilikuwa ni maisha. Mpaka saa hii nimepona. Nahisi nimepona, hata kama baki kidogo nimepona tu. Kwayo bende ochwal ne jonyuol mondo sir nyithindo mani kod ng'ol mar obwongo kokalo e timonegi orako, kokalo e tugo kod gigo majiwo ng'eyo margi. We propose an assistive device that helps you to achieve that particular activity. The toys that you see in the shop and buy for your children, they improve their cognitive capacities if they are well designed and a child is assessed properly and the right toys are used for the right purpose. Chakre higa mar 1960 kar thieth ma Kenyatta osebedo ka chiwo kit thieth mar occupational therapy. Kwan makamano mako lakteche maromo 40 kar thiethno, ka kwayo to pod nitiere mondo sirikal omed lakteche machal kamago kaluwore kod ng'eny mar jotuo kod dwaro mar yudo kit thieth machal kama. Cynthia Onyango, Ramogi TV, KNH, Nairobi. Erokamano Nyakaramogi, en thuolo mar kawo yweyo mogik e chenro mar migago gi sani. Ka waduogo wabro kelo ni weche tuke. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style.
Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted